entered a food kiosk and ate all the food without paying. Rowere machano chung' e lemo mopogore opogore e yiero maduong' ma 2027 okwedo paro mar siasa mar zoning mamoko kuom josiasa mag duond bura mar ODM chwalo. Kaluwore kod rowerego, chal ma kamano ok bi chiwo thuolo makare ne jogo kendo dhi ataro gi demokrasia ma pacho ka. Gimedo ni kapo nono ni duond bura mar ODM nigi geno ni gin kod mbi e gwenge mamoko ok owinjore gibed kod luoro mora mora. Dwachgi en ni mondo tend duond burano oket okenge mag neno ni jogo madwaro ting'o bandera mar ODM omi thuolo mahuyanga. 2027 wadani mondo miwa thuolo ma wach mar gimoro mar zoning ni dhi mi ng'ato direct otiko ma direct ni kae to dhi ochung godo MCA kata dhi ochung godo mbunge to gima osebedo kotimo ne jopiny onge. Wakwedo wachno endo okang' mamalo. Onge kaka inyalo nyisa ni election gin free and fair tisemiya candidate ma in emidwaro misenyisa ni in kaka jasuba South ok inyali bedo gi candidate machielo kata representative mari nyaka bed abeda ja ODM. Iselimita. Koro wan wadwaro zoning mondo kik tim. Ji obed abeda gino bed pap ji onyonre. Apingo weche mag zoning go to kadwa kata winjo wach mag zoning ka jogo peke ground giradana gi ji e ground. Weche mag zoning go as long as one broad based mane mit ma broad based sani wadwa chiemo wate to kwane pap wate kik ng'adwa oko to zoning dwa ng'adowa oko to kwa bi yie.